bedo nigi ng'eny kamani? King'iyo jogo manogoro pend chike mopogore mamiyo section 2 was repealed higa mar 92. Nyiso ni noseyangore kendo noyudore ni bedo gi duond bura achiel ne thiro dongruok mag ogandawa. Sani endi king'iyo Maga Juma, ogandawa mawuok e Mount Kenya, e duond buche miwacho ni thothgo ng'eny gi ya Mount Kenya. Omomiyo wan bende wasebedo ka wajiwo jowa ni ber mar duond buche mang'eny nitiere maloyo sama un gi duond bura achiel. Sama duond bura achiel mantiere endo, mano nyiso ni ka in gi ng'ur moro kata kiwinjo ka ng'ato thung'i kamoro kata ka dibed ni winjruok moro onge, gima kisungu nyalo dendo ni samoro tolerance onge duond buchegi, kata samoro ok ng'i gi wang' mamuol, to duonde buchegi winjo ka moko iwacho ni duond buchegi kini giwegi. Koro pend chik manolos manyien mar katiba ma 2010 oyiene ni kiwinjo kaka moro thung'i tinyalo dhi duond bura machielo, kaito manendo koro miwa gi miluongo ni nafas maber mondo in bende ichop lek mari mar siasa. Duond buche mang'eny osekonyo nikech giduoko tension piny sa yiero, kendo giduoko gimiluongo ni tulo masamoro di muoji sama ji dhi yiero, nikech ng'ata niga gigeno ni en ma jopiny ohere. To onge kaka samoro kose okibedo gi thuolo makare mar yudo oboke mondo iter dwaro mari mondo koro yiere gi jopiny, iro ni ko oboke osebayi e chama achiel, to onge kama ichako idhi ithuong' e wiyi. Mae ma koro miyo koro ng'ur bet mang'eny, kata wacha kwa bet gi miluongo ni voter apathy. Voter apathy chande gi dhowa nyiso ni ji koro balo ni an koro kadhi go ombulu nikech nosemaya. Koro duond buche mang'eny to osekonyo, kendo king'iyo kata pinje kaka nawacho ni mag jo Mount Kenya, e duonde buche masani obedo registered apani gin 92. Yes. Te duonde buche 92 gi Maga Juma, jo mosetiyo kode maber sana gin owete na gi nyimine na Mount Kenya. Yes. To gitiyo kode maber nang'o? Ineno ka sasa ma wadhi yiero, wuod gi mora mora kata nyar gi mora mora kubiro gi duond bura, to onge ng'ama bayi gi kidi, to be onge ng'ama yanyi. Gidwaki gi duond buchi no, teka niya kochopo malo kamigoyo ombulu mar president cha, to ombulu ge kote iling'o e debe achiel. Ma endi konyo gi makata sama ng'at ma e duond bura mano hero cha, to dhi omanyo duond bura machielo, to chako biro go kata ebe supporters mage dhi wuok oko, tidhi iling'o ombulu ne ng'at gi mane gidwaro cha. To bende king'iyo, mano bende osekonyo gi e yo machielo. Gin ineno ka giketo ga gima sani di jomatino nyalo luongo ni multibet, jomatimo beti ng'ong'egi. Ma iyudo ni konchiel kolal to giyuto kon machielo. Ma iso ni kaka yiero mane wakadho mara higa 2022, konchiel ne giteno nwa Rigathi Gachagua, konchiel ne giteno Martha Karua. Ma iso ni kade ni Martha Karua okoso to Rigathi okosi, to ka Rigathi okoso to Martha no okosi. To mane kaka gisebedo ka gitiyo wa nyaka nene, gino gibare gi kidi nikech ging'iyo maber niya loch mar piny Kenya ikaw gi duonde buche mang'eny. Kata sani sineno ka gichako hiko yawuot gi matiso machalo Ndindi Nyoro gini. Jogo ok bare gi kidi, gine ma giseng'eyo mit mar bedo gi duond buche mang'eny. To wati yudo ka samoro pod wang'wony, kendo yudo ka wan pod iwinjo ka item thir duond buche mang'eny thuche wa kama wae sana Luland. Kinyisi ni kionge ma to ni kori nandhoga, ni kionge ma to kinachiel kuomwa. Jogo manogore ne duond buche mang'eny nong'eyo ni bedo gi duond buche mang'eny no ema nyalo miyo kata sama kori yiero ji county assembly, to iyudo ka inyal penj governor penjo. Ting'e ni sama usebedo gi duond bura achiel, koro en msururu achiel ni chakra governor nyaka MCA nyaka penj ena duond bura achiel. Iyudo ni koro MCA kosedhi county assembly kacha, to tije maduong' monyalo timo en mana wacho ni yes sir, yes madam, yes your excellency, nikech oluor ni kango penjo governor wach tidhi tuo ni oboke. To king'iyo